Koke mago motenre kod nonro wadhi nyime kama ni romo mar jotend jopuonj jopuonj mago mag sikunde mag primary ochakore yango odiochieng' makaon e kaunti ma Mombasa. E romono moko kuom gigo ma jotend sikunde ochwalo gin midhiero ma gikoni okwako lony manyien mano mar somo ma idendo ni CBC. Gikoni kwan jopuonj mapuonjo CBC pod ni piny kaachiel kod klese kod buge mag tiego jopuonjre lony makamago mar somono bende pod nok. Komachielo gidwa ni piny owacho omed kwan omenda ma ichwalo ne sikunde mano mar neno ni lony no mar somo odhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. Manyikelo capitation manyikelo mar sirikal mikelo ni sikunde pod tin to kata kikele to kobiye wang'sa to mogi kata kobiro to pesa biro matin ma samoro ok nyal miyo head teachers nwang' gima dang' gitim manyalo kenyo konyruok. To machielo en ni jonyuol pok okelo birth certificates maber and therefore samoro chopo ni pesa mobiro tin kalure ni nyithindo man gi birth certificates okoromo. Tabu moneno maduong' especially in physical facilities. Kuom ranyisi sani wadhi bedo gi grade 9 to thoth skunde pod onge classrooms. Kabisa. You know, school gi classes auchiel gi jopuonj tuseme jopuonj ariyo mapuonjo junior class. Tabu kabisa. In fact, main problem waneno en physical facilities to human resources, especially the teachers. Imogi miluongo ni CBC now. CBC ni en somo masani owuok. To kaka owuok no, onego bed ni wayudo gimiluongo ni empowerment. To gi knowledge mawinjore makare monego bed ni wakonyo go nyithindo e school. Nonyalo dhi gi talents mag nyithindo, wa build talents. Wanyalo ng'eyo gik ma nyithindo nyalo dwaro e school kaka wan bende kaka stakeholders mag school. Issues gi poko bedo addressed gi parliament. Koro parliament onego oket chike enact laws mabro streamline CBC. Ainya sama koro wachopo higa mar 9 ni.